Ya koromogi tarik apar kod abiriyo dwe mar apar kod achiel higa mar 2025 chenro en mar migago intiere kama kare magi weche maomiyo pek. Achude moko mag mbui matiyo kod oledhi odonje mbui mag migepe bura mag piny owacho kendo rocho chenro magi. Tumepata vijana wameweza cooperate. They have reported on time and we have continued to conduct our exercise without any problem. Chenro makao bila timore kawuono e gwenge mopogore opogore ka okenge oketi mar thiro mibadhi. Gawa mar somo yango ni jopuonjre madhi e grade mar 10 gichako donjo e skunde tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. Machiegni Nyakwamogi inyalo yudo achiel kachiel kokale YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Wago kodi mbaka e weche mobedo kwa kelo nigi lak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel bedo kode chakruok nyaka giko. Chenro mar kao kurutu magobila dhi nyime gwenge mopogore opogore kaunti ma Homa Bay kama rowere nowuok oko matemo hapgi e kuonde ma itime kepo magobila. Chenro ne ochakore okinyi ma kawuono e centers mopogore opogore ma migawo mar arita ne oketo kaka kuonde ma itimie kepo mag kurutu mag obila. E sub county Homa Bay chenro dhi nyime e sendo obila Homa Bay. Apisa mar obila motelo chenro no Daniel Asihobe okoni nyaka ne gichak chenro no onge marach ma giseneno kane okoni chenro gitimo maonge mibadhi. Kata kamano mokuom rowere manogol e line e kinde chenro ne dhi nyime gi ywak ni gik matindo machalo remo ning'o wang' ema ne omiyo ogol gi chon. We are intending to recruit a reasonable number. According to our slot, is around 16. This being a corruption-free zone, please don't involve yourself in any kind of corruption. Adhi kanyo kaka ja NYS, but gimogola ne kanyo aonge gigima shoni aja NYS. Kaluwore gi nyicha kwa donje training, but no mewa pass waduogo dala. Koro this information of the Nejo NYS at least ka gimiyo ji pass, gimi ji kata ID moro manyalo shoni ng'ani oya NYS. Go line nekech wach mar ning'o wang'. Ka ning'o wang'a kiny sana aning'o marach. Koro ng'eni mano owinjo bene sirikal ong'iyane na wachno jothurwa. Negi baga matin koro rocho ni nyaki gola. Koro next time, God willing, abro chaka temo kendo. DF nasetemo last benoko ingiana. Umano gole ki DF tielo gining'o wang'. Nachiel kuom jok mano biro temo hapgi mondo miyo kawe polis kane watemo hapwa e KDF to notamore. Kane wabiro nok wayudo chance mar donjo, nwadonjo to nok wayudo chance nok okawa nikech achiel ni dwaro certificates mar good conduct to hawi marach nok wabedo godo. Koromogi en chenro ma biro bedo ka dhi nyime kendo winjo ma kuom gigo ming'iyo oting'o ning'o wang'. Koro ka pok ipuonjore ning'o wang' kapok gibiro e gweng'u temane kaka ichalo ning'o wang'i mondo mi ing'e ni to biro bedo machal nade. En chenro ma biro dhi nyime e gwenge mopogore opogore ka dhi nyime kotenore kod mande chenro mar kao obila e pacho kama ngima bad migawo mochung' ne tije obila geto mana kao obila 10,000 e kaunti ma Mombasa. Kwan manok mag rowere manowuok oko moko kuom rowere ne ok oyiene gidonjo e kepo kaluwore ne gideko kinde mane oketi. Simon Ndiwa pisa mochung' ne chenro no ojiwo rowere mondo bed kod ikruok machon e kinde ma ikepo mondo kik geng' negi oko. We started the recruitment exercise at 8. The turnout was medium. It was not very high, nor very low. We have started with the document verification, the process that is required. And as you can see now, they are going on, they are running.
so that we can continue with the exercise. The exercise is still going on and running on smoothly, and we are expecting at the end of it all, we will get the successful candidate. After here, we are going again to do the verification of documents. We are also going to do physical exercise and to check them. From there, we go for medication. After that, we are going to complete the exercise. And the successful candidate, we are going to give them the numbers. Wadhi County Manyamira MCA Award ba Bonyamatuta Julius Matwere ochwele nyimod bura Manyamira paro madwaro thichoke kom governor county no Amos Nyaribo. Kano ochwalo nyimod bura Manyamira paro no kinyi makawuono Matwere seo governor Nyaribo kuom dhi ataro gi chike matayo PC kendo tiyo marach gi teko mare ma en tielo maradek ma MCA county no temo thichoke kom governor Nyaribo. Higni ariyo toka temo mamoko ariyo ne osegore Luanda. Remember, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Jopuonjre mar grade mar 10 chako donjo skunde mag sekondar chakre tarik 10 kod 2 dwe mar achiel higa manyien. Maoyang kod jagoro mongire migawo mar somo ngire Julius Bitok mane twake kinde yao kontena mapenj Kikuyu County ma Kiambu. Bitok okoni duoko mag jopuonjre go owinjo donjo grade mar 10 dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang juma giyudo ka giseng'eyo skunde mag gibrorego. Kaka jarito mondi lero Bitok bende okoni gichano duoko piny omenda ma somo ne skunde. Okoni poni nitie lokruok piny owacho biro lando. Juma mar adek nyaka ne penj ma KCSE chakre ayanga kendo bende nyaka ne penj ma grade mar 9 KJSE aruma yanga e pachoka. Kawuono jagoro ma ongirore e migawo mar somo Julius Bitok okoni jonyuolo winjo ikre mar rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde tarik 12 dwe mar achiel higa mar 2026. Bitok mane twak Kikuyu e kaunti ma Kiambu oyango ni duoko mar jopuonjre gi dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang'e ibiro ketgi e skunde kapok Januar ochopo. Expect that the results will be out by 11th of December, and we are going to do placement immediately after that so that they can go to senior school. Our plan is that we release the results for Kajasea on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. Bende oloso e wi weche mag penj mag klas 12 madhi nyime, oyango ni gitemo keto weche mopondo mondo kik chenro mag penj e skunde ma mibadhi mag penj mulo rochre. Kata kamano singo ni duol matayo penj ma pacho kanek dhi golo ripot e wi penj ma higani, ripot madhi menyo ji kod skunde ma odhi ataro mar chike mag penj. But a few challenges here and there, but overall the process has been very successful, and that we are waiting for a full report which will be compiled in consultation with the stakeholders, and NEC is going to release a report very soon about what has happened. But overall, we have been able to deal with some of the small challenges we have been having on the potential areas where we thought there were compromises. Kalure gi weche mag omenda ma ichwal ne skunde kaka capitation, migawo ni oyango ni nyaka sani pod ibioro omenda ma osebed ka ioro ne skunde kendo somo pod dhi bedo nono kaka osebedo e skunde mag primary kod secondary. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever.
And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there is no change in fees. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to... Penj mar klas 12 rumo tich abich mar jumani tarik 21. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodake gweng' ma Kabati mayudore Kitui West ni kod luore wi arita ma gweng'no bang' jonjore monjo kendo nega achiel kuomgi e kare mar tich. Joala David Ngi ne omonj kod jonjore seche mane oriko loro duka mare magichiele kod magina. Kane losi yor simu ruoth ma gweng'no Thomas Munyao okwayo jodak mondo oti kanyakla kod obile chiwo weche kata maling'ling ma biro konyo e mako achijego. Mfanyabiashara wangu yule nilikuwa nanunua vibaa, nimekuta ashauliwa leo usubuhi hivi, na inaonekana hatuna security vizuri. Kama hawako, tunahitaji serikali iingilie. Tunataka majibu kutoka kwa polisi. Tuko na polisi hapa, tuko na CID, tuko na heavy police, tuko na ofisi ya DC hapa. Na tunashangaa kama wananchi wa hii soko. Na hatuna amani kwa sababu ya insecurity na ubudaji wa miandarati hapa. Kwa hivyo tunataka serikali kuingilia. Tujue ni kwa nini mfanyabiashara wetu. Tunataka majibu kwa muda mfupi. Tujue nani alimuua. Ka waweregi mago ma osetimore karamano timre gwengego wadhi gwenge mag Magarini odiochienge 10 kapok ji donje yiero madunde gwenge mopogore opogore pacho ka campaign omako mache kar chieng' bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Jolar komno 10 wuok oko malaro komno e gweng'no ka bende gichwalo kwayo ni rawere pacho ka mondo ogoko mar go ombulu ne rowere wetegi madwaro kombe mopogore opogore e yierono. Achiel kuom rawera madwaro kom e alworano en Amos Katana majegni 26. Niombe kura zenu tarehe 27 mwezi huu na mwaka huu, mkaweze kuniregesha pale kitini, mukathibitishe Kenya nzima ya kwamba mulipiga ndipo na munarudisha ndipo na zaidi. Tunganganie hizi nafasi kwa sababu tumejua tuko peke yetu, na tusipofanya basi tujue wakati wetu unapita. Wamepambana wazee wetu lakini mafanikio hatujayapata. Na wale ambao wametuacha sasa hivi wametuachia mapambano makubwa sana. Msilale vijana, mapambano ndo bado, tupambane, tunganganie viti na pia tuchukue kura kwa wingi. Nimeshirikiana na nyinyi kwa shida, kwa raha, na leo nimekuja kwenu kumuomba. Wengi wakija pale kwangu wana shida, na shirikiana na nyinyi. Leo nimekuja kwenu mjana heri, mimi naishi hapa. Nimekuja kwenu ili kueleza kwamba mimi nami niko na shida sana. Nahitaji kuunga mkono na wazee, vijana, kina mama hapa mjana heri. We are calling upon the IEBC to conduct a free and fair elections, because whatever we've seen in Magarini so far is that the campaigns have been peaceful and the aspirants have been doing a very good job so far. And we are calling upon the electorate also, the voters, on the day of election, the by-election on the 27th, please come out in numbers, because this is your opportunity, the opportunity of change, the opportunity that you've been calling to make a change. Magarini wadhi Ukambani kama moko kuom jotelo mawuok Ukambani kotelni kod seneta ma Kitui Enoch Wambuoko ni limbe manyocha jatend piny William Ruto time gwenge makono okomede mbi e weche mag siasa. Ukoni gin kaka oganda pod giyango Stephen Kalonzo Musyoka kaka jatelo magiwinjo duonde kendo giikore masirle dolaro kuom jatend piny kendo piem kod William Ruto e yiero mar higa ma 2027. Gavana wa Murang'a Irungu Hang'ata ulikuni oganda ma Masawa ikore masirle jatelo mawuok oko mar alwora mar God Kenya kendo ng'iyo siep mosebede kindgi kod Kalonzo Musyoka. President amekuja huku, lakini wewe ukumbuke president alikuja kwa madaraka, si ndio? Akapatia watu wetu pesa na wakasahau walikuwa wameambiwa na Gachagua wakupatiwa pesa na president, wewe kula usinunue mbengu. So wale wa kwetu walinunua mbengu
Kesho jana nimeshinda nikisurura huko. Wale nunua bengu na hiyo pesa haikumea. Wajua watu wengi walikuwa wakilaani sisi ambao tumetoka eneo la katikati. Hatufikiri watu wengine. I know sisi hatuna ukabila na sisi tutashikilia mkono watu wa sehemu zingine. Hata wao viongozi. Na I'm told, kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakaya hapo wasikilize, 95% of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sio amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Alafu malipo baadaye ni kila mtu alipewa shilingi 10,000 na Ruto akaingia kwa ndege, akarudi Nairobi na kila mtu akaenda nyumbani. Riwruok mar Rotary Club bade manyanza kutenore kod migao mathieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod chenro mag golo remo mondo okony duoko piny nok mar remo maromo e kaunti no. Kinde chenro ne riwruok mar Rotary Club bende dhi nyime kod puonjo oganda yore mag geng'o tuo mar polio e kaunti no. Jojuma miwa mathoth. E boche ni mag remo koro dhi nyime, Rotary Club kawo tende kod migao mathieth e kaunti ma Migori geto yudo remo mok tin lita 200 mondo koro konye duoko piny nok mar remo e kaunti ma Migori. Koro wan gi geno kawuono ni kaber to waae gi pints 200, mano wang'eyo ni kwayudo 200 to wang'e ni ngima mar dhano kata nyithindo 200 ibires nikech remo idhi yudo kantie e blood bank. Ber ma ng'ato nyalo yudo kisegolo remo ni, wawacho ni sami golo remo to remo machielo kendo waluongo ni blood rejuvenate. Remo manyien chako develop in your body system. Mama nyalo konyi makoro tuoche moko mang'eny gi because of the what we call immunity. Nyalo konyi makoro kibed gi tuoche moko mang'eny nikech in gi remo ma fresh e dendi. Joge waduto mamiwa remo makonyo jotuo e Migori County wan gi miluongo ni donor card. So long as nisegolo donor card ni wabro ndike wamigi blood group masasaya. Ma jatuo ni moro nitie kata entie Omabei entiere Kisii bora ni golo remo to wanyalo konye yo moro mayot kabisa. Lipot mogol kod migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni jotuo dwaro remo mok tin ne lita 1,000 kod 200 kuom dwe ka dwe. Kata kamano, kaunti ma Migori osebedo mana kanya yudo remo maromo lita 900 kuom dwe ka dwe. Apisa mochung' ne chenrogo mag golo remo e kaunti ma Migori Catherine Adera wach ni pod gintie kod nok mar remo kendo kwayo oganda mondo koro gol remo. Gombo jokanyanam ni wawuoguru oko mondo wagol remo wakony nyithindwa gi. Kaachiel gi jogo madwaro remo. Kata mine be wan godo ma yudo problem kosenyuol gi develop PPH. Ma waluongo ni miyo kosenyuol to remo wuok ne mang'eny. To ka ok wanyalo yudo remo ni sano, to onge kaka wanyalo konyo minegi. Koro remo miyo wakwayo mondo wabed gi enough stock mar Migori. Gimba nyaka wang'e ni remo ni ae dendwa owuon. Remo ok wanyiew. Koro kodwa ni mondo jotuo kik tho, nyaka wabi wakony jotuo gi remo e wang' sa kaka sa dwarore. Owach ni bedo ni nitiere jotuo mag nyarogno mathoth ma yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori level 4 kod ji mamoko obende kod remo miyo kod dwaro remo mathoth kaka kaunti ma Migori. Adieri in Migori County wasebedo gi nok mar remo kulingana gi tuoche mang'eny mamedore. Sana sana e ward marwa sani wan gi jotuo madhi for dialysis madwaro remo, wan gi jok moko mitero for surgical procedure madwaro remo. Rose Wangira menja ta chenro mag Rotary Club e gwenge mag Imbo mag Kenya okwayo oganda mondo koro gol remo mondo koro gires ngima oganda madwaro remo. Wang'eyo ni yudo remo e osuptande mantiere mag sirkal sani ok yot, to nikech nitie accidents mang'eny, nitie mine madhi nyuol to yudo chandruok dwaro remo, nitie nyithindo man gi anemia bende madwaro remo. Koro kawuono wan ka mondo watem wagol remo moromo waketi osuptandwa mar Migori Referral mondo kony jogo madwaro kony mar remo no. Bende komachielo Rotary Club bende kodhi nyime kod puonjo oganda ka otende kod tuono ma polio ka gijiwo oganda mondo koro many kony ne nyithindogo mantie kod polio. Ler n'oganda mondo ging'e chandruok ma polio nyalo kelo ka ok wachako chon.
Koro wan ka mondo wanyiso oganda ma Migori ni chakuru chon gi nyithindo matindo madwaro chenjo mondo tergi chenjo e wang' sa. To kapo bende nwayudo nyithindo ma oseyudo chandruok mar polio no, to wawacho ni waritgi uru maber, wamigi thuolo mar dhi e skul, wamigi thuolo mar bedo kaka oganda moko, to bende kaka Rotary wan kata gi support mar wheelchairs, wamiyo jogo kombe ma wuotho go jogo mantie gi disability. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mathoth mag mbui e moko kuom migepe okwamo to ka chudhe moko donjore mbui mag piny owacho migepego. Moko kuom migepe ma chudhe go donjore oting'o mar arita, thieth, somo, pi, tije jopiny. Mbui mag migepego ne okwamo simu moko to ne olorore ma ok en tielo mokwongo ma mbui mag piny owacho imonjo kendo donjore godo. Piny owacho yango mar rakore kod monjogo mapiyo kendo duoko kare chenro mag mbui. Jatelo e kanyakla mar Jo-Islam e gwenge mag Kadwadh Nam Chumbi okwedo weche ewi pogruok mane kindgi ka giwacho ni gichano yiero e higani. Kane giloso Mombasa, gikwedo moko kuom jogo mane oyombi e yiero margi mokalo. E kanyakla no makoro temo kelo pogruok, gikwayo jogo man kod gombo madwaro kom moro amora e yiero mabiro timore dwe mar 2 higa manyien mondo mi oikre. Leo kwa sababu ya maagent ambao kwamba wameondolewa au kwa sababu ya viongozi walioshindwa kwenye uchaguzi, imekuwa watumia misikiti, siku ambayo kwamba ni sacred. Ni aibu, na tuwaambia misikiti msitumike, msiwe kama telephone booth mkitiwa pesa mwasema. Ni uchaguzi gani ambao wanadai? Kwa sababu uchaguzi wowote ndani ya baraza unafanywa na wale ambao ni wanachama, kama ilivyotuangalia hapo awali. Wewe si mwanachama, huna msikiti, huna madrasa, huna taasisi yoyote, lakini unadai uchaguzi. So tutaka tuwaulize wale waandamaji, wale utumwa na wale wapambe wao, ni uchaguzi gani ambao munadai, na ile hali nyinyi hata hamujui nidhamu na sheria na katiba ya baraza kuhusu uwanachama. Piny owacho geto chiwo fungruok ma chulo osuru ne rowere mageto chako ohala, okang' mageto duoko piny kendo golo ohinga e timo ohala kod dongruok mar uchumi e kind rowere. Jagoro migawo mar riwruoge mag saga kod dongruok mar ohala matindo tindo Zan Mang'eni wacho ni twak dhi nyime mar keto yot e chike mag ohala kendo duoko piny nengo mag lesen madwarore kaka yo mar keto lwasi makare e chako ohala. Having those conversations, and that's why on the day of disbursement we want to create a forum that brings together the leaders from both the county governments and the national governments to look at how best can we create a conducive and an enabling business environment where these young entrepreneurs, remember there are going to be young entrepreneurs coming in, they will not be scared, they'll be encouraged. Ni kampuni gani ingependa mtu ambayo ana insight watu? Ni kampuni gani angependa mtu ambayo ni wa matusi? Kwa hivyo pia watumie simu yao vizuri the young people so that they do not find themselves in trouble in future. Erokamano nyakoro Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV chenro en mar migago. Nitie ji mathoth manena kendo wacho ni Chieng' Manuel wantiere kodi e chenro mar migago. Erokamano Mama Felgona Oko kaachiel kod jaduong' Shadrack Oko. Gintiere gwenge mag Mayombe mantiere Ndere. Giwacho ni Chieng' Manuel en yo makare kendo wamor ka kelo weche manyien. Gin kaachiel gi Nelly Atieno, Ano Dago kod Joy Kagindere to kod Arnold Kanibondo. Giwacho ni sani giketo mana wang'gi mago matimore e pacho kaendi. Moko mako dhok to moko bende moro ganda. Gipod gimedo kwa hayo maber ne jogo matimo penj mar klas 10 kod 2. Ginji mathoth manenya kwa Ramogi Juang kata kamano kikidhi mabor.
pod wantiere kod mathoth moikoni. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket order mari e mbui mar www.royalmabati.com. An kae nachako ero niti chon ahinya. Kata kapok ariwa arus gi pari. Kaponi in ni hero nyako moro machielo kae to kare nang'o momiyo itimo arus gi pari? Nyathi machal nade? Nikech odwa resre, en oketho nyinga e nyim jogi te. Sani kora naseng'eyo. Mondo iniyud luoro ma inionge godo e gweng'no, ineno ni mondo initi gi wuodi kae marach. Sanjo ori ni mondi biranga. Gisani niti iye wang' ahinya. Ka wacha adiera to biro medo midhiero kae. Koro an nyaka onde. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano a piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Mondo miyud thuma mar Xna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV nok kata onge mar opande mondo rawere mang'eny ndikore kaka jo lutombulu e counties makaluo. Kakoro sani riwruok ma Youth Transition Initiative ochako tiyo gi duol matayo yiero pacho ka IEBC kachiel gi migawo mar arita ndiko rowere ok e kawo ombulu kende to kata mana weche mag manyo opande. Kaka Judith Omondi lero, nyaka ne riwruogni riwre kod IEBC jumbe ariyo mokalo kaluo kwan mar ji mosendikore kaka joluto ombulu hayaw 1,000 kiwe oko Siaya ma gichako e wuoth juma manyien ma kata kamano timore ka kar dak ma Saruba Lesa e kaunti ma Marsabit to ji winja IEBC. Dweche ariyo nyaka ne duol matayo yiero ma pacho ka IEBC chaka yanga chenro mar ndiko jogo kura e pacho ka. Kaluo nyaka ne chenro gi chakre, apisa mag IEBC koni ji matin kende mane ochopo mar ndikore. E kaunti ma Homa Bay, IEBC e report ma jumbe ariyo ma okalo ne nyiso mana ni ji 324 emane osendikore kaka jogo kura manyien. Kata kamano, chenro mar rowere bor riwruok mar Youth Transition Initiative ne ochako tiyo kanyakla kod IEBC jumbe ariyo mokalo, kendo nyaka sani kwan ni Homa Bay County kende osemedore kendo hao 2,000. Ji mang'eny ok bi ofis, inya bede ofis odichieng' tulu tiyudo ng'ata achiel kata ji ariyo kende emobiro mondo ndikre kaka jogo kura. To kawuono wasewuotho e centers mang'eny, ne wan Nyakurkuma. Kawuono kende gi konyruok mwayudo gi Kenya Youth Transition Initiative waseyudo ji 50. E gimotimo pogore sani, wawuotho e kor gweng', wawuotho e dot ka dot, wawuotho e anyuola ka anyuola, e ward ka ward. Tiyudo ka chon ne jo bedo mana e sub county headquarters kata constituency headquarters emane jogi bede, emane jo IEBC betie ka gindikore. Tiyudo ka samoro ka gibedo kanyo to odiechieng' rumo kondiko kata mana ng'ata achiel ama ji ariyo. E kwan mar ji mandikore manyien kaka jogo kura e counties adek makaluo, kama oriwo Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Migori, rowere otelo kata bedni lek mar ndiko kwan madwarore to pok gichopie. Ng'eny yudhe osewuok oko mondo ndikre ka jogo kura. Nitiere jodongo matin kod mine matin ma pok nogo kura nyaka ne chakre. But namba maduong' mawuok oko gin yudhe masani mapok nichotimo ang'o mapok nogoyo kura. Kendo dajiw yudhe ni kar dhi e ndara kendo ging'anyo ka giketho sa mondo giwuog oko mondo gikaw ombulu, maka kinde ochopo mar go ombulu to wawuoge namba maber mondo wayud jotelo makare. Ka ing'iyo targets ma IEBC oketo ni gidwaro ni gindiko jokura, gin at less than 20% kaluowa. To watemo ni by the time ma watieko drive wani, target mar jo IEBC cha ochope gimoro 80%. Kayuak maduong' to en ni thoth rowere onge kod opande. Vijende mang'eny okoso ID card. Iparo ni chien kanyo nitiere charges mane sirikal oketo. Sirikal odwoko gi piny. King'iyo data wa kaka wawach ni Kisumu County kuom IDs mosegol, wan gi IDs mokalo 8,000 magin uncollected. Matiende ni ng'ato osedhi register ID to pok odhi okawo ID ne. King'iye against IEBC database mano kura 8,000 monindo. E kinde mandikruok mar kura dhi nyime makare kaunti makaluo, kaunti kaka Marsabit, moko kuom gwenge pod ni e mudho mandiwa. Jodak ma Saruba Lesa koni kuom higni koro pok gineno kata winjo duol matayo yiero. Kama lit moloyo en ni kata mana higa ma igoyi ombulu moko kuom gi ok ong'eyo. Walikuja kitambo kabla hata kupigwa kura ile ya juzi, ya election ya juzi, mbele yake ndio walifika, na hakuna mtu ambaye tangu siku hiyo hatujaona. Sasa mtu akienda kupiga kura bado mimi nakaa kwa nyumba. Hata time ya election mimi sasa sijui hata ni elect nani, juu sina kura. Magitimore ka duol matayo yiero e pachoka, to koni giseikore ne timo yiero madundo e counties ma opogore e pachoka giko dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Duol mochung'ne bedo makare apaya NTSA oyango kenge magimedo keto
maduoko piny kwan masiche mag apaya manonro yango ne osebedo kamedore pacho ka. Kane giloso Kisumu odiochieng' ma piny mangima yange joma osedore masiche mag apaya. NTSA ojiwo oganda mondo oluwre gi chike moketi. Ka oganda mosedore masira mag apaya medo kuyo kaluwore kod midhiero ma masiche go osekelo. Bill Gates Odwar miwaler. Masira mar apaya oselal gi ngima mar ji mathoth. Jomoko bende oseyudo hinyruok, ka moko bende oyudo ng'ol kokalo kuom masira mag apaya. Emily en achiel kuom jogo manotony kendo yudore e midhiero mag masira mag apaya. Nwayudo accident tarik 8 dwe mar 8 ema nwayude chandruogni ka nwaya e liel Kisumu ne wan ji 51 e bas. To ji mang'eny nolalo ngimagi e mtoka. Jomoko notho kanyo, jomamoko bende notho osiptal, to jomamoko bende notho dala kane pod gin e osiptal. En ranyisi kaka ngima nyalo lokore ataro e kinde ma ng'ato oyudo hinyruok kokalo e masira mag apaya. An atimo tich mar tueng'o. Tich matiyo mar tueng'o. Ing'eyo ni kaka ani ok inyal nyono charan. Abedo gi pek, mana loro tich matiyo. Koro aduoke ot nikech ok anyal tueng'o, pod atuo. Nyithindo bende dwaro bende in go mar piny. Koro mae momiyo maisha olokore. Kaluwore kod midhiero ma masiche apaya osekelo, mano duol mochung' ne rito ngima oganda e apeyni, NTSA riwre gi riwruoge mopogore opogore Kisumu mar puonjo jopiny e wi chike apaya e kinde ma piny mangima paro jogo moseyudo midhiero mar masira mag apaya. Koro wacho ni gibiro medo keto okenge mar neno ni masiche apaya odok piny. Wakwayo ni wabed careful, ka wariembo kik wariemb gi high speed, wabed careful ka wawuotho e yo, because wakwanyal compare ngima kod the need to travel. Kochopo ni nyaka iyier ngima ni kod the Christmas, you know, it makes sense to say let me be careful mondo arrest ngimana. Koro wa emphasize ni NTSA bende bro medo makore kod National Police Service mondo watim enforcement and because we have to do that mondo wakony kuma dikonyre. Not only you that is going to be affected, even your family. Ekindeno tenda rita kwe kod tend county ma Kisumu omedo jiwo oganda mondo obed akicha e apaya kaka yor konyo e duoko chien masiche mag apaya. We basically try as much as possible to interact with all the road users, but most importantly in the aspect of awareness creation. So the CTSC, the County Transport and Safety Committee, has the responsibility, and also we have been working very closely with the NTSA, of disseminating information about road safety. Safety begins with each of us. Be responsible, be vigilant, and be considerate on the road. Together, let us make our roads safer, our journeys peaceful, and our memories of those who have lost a lasting motivation to act. Ka piny mangima koro paro jogo mosewito ngimagi e masira mag apaya, kwayo en achiel ne oganda duto ni mondo giluw chike mag ndara, ahinya to e kinde mag dhi bire e nyasi mag Christmas. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Kuom higni sigana mag oro kod ngaji ma kwako mar okak ma Kenya osesako it, nyithindo inyuolo e chan kod ngima marach, jodongo tho, jamni rumo kendo gwenge chal ka gima rumo. Kaka ndalo medo sudo, Judith Omondi miwa sigana machielo kawuono. Imanyo ngima ma jaduong' ma jagni 70 mosewito mohewo diek 200 osebedo matuo kendo oselokore muofu. Jaduong' manene kod mwandu kod ngima higni mokalo sani koro wito geno. Ma sigana ma menyo ngima jaduong'ni kod nyithindo minyuolo e chan kod ngaji. E okinyi mang'ich, piny runwa mar Sabit, chieng' wuok kendo gwen bende wuok oko mar udi. Walimo dala jaduong' moro ma jahigni 70, Bobo Sora e nyinge. Jaduong' wayudo ka obet mose manyata mare, tiendene ni kod adhonde matindo tindo. Leche owuok oko kendo kata mana teko mar loso jaduong' ongego. Mama ndio nampa. Etie kar nindo mar jaduong', oketie ndo mar losruok kata pi mar luoke onge.
Lwang'ni oloso ka kar dak margi. Higni 2 ma okalo, kapok oro ma higa 2022-2023 nobiro, Jaduong' Bobo ne ni kod diek 200, chiaye mane olal gi oro kendo yare higano, ne anyuola ni ngimagi olokore ataro. Chan kod Ngaji osebedo ngima margi ma higa ka higa. Ne akwayo mana diega 200 e alwora maduka na kae. Sani adong' nono. Ok anyal neno. Nadhi e dispensary to gikona ni an kod presa. Onge konyruok ma an godo. Kopogore kod ting' mar rito jaduong', jaod Bobo Mama Helen odong' kod ting' mar manyo chiemo ne nyithinde 4. Odiochieng' mane walimo dalani, ne wayudo nyoyo moro kachwakore. Gikoni nyoyoni ne dhi bedo chiemo ma okwongo bang' ndalo 2 ka Jaduong' Bobo to nikech tuoche ma en go, kata mana lake mar chamo nyoyoni onge. Namiye kuon sa 7 ma onge alot. Nikech onge, no bang'o kuon gi pi. Kaluwore ni ok onyal wuotho, waketo nendo ema olosore, ka emiluoke bende. Matek moloyo, ni kar thieth ma ginyalo limo mar yudo thieth malong'o bor mokalo, dispensary machiegni nyalo mana miyogi yadh kweyo rem kende. Onge nengo mar ngima kendo. Agombo mana tho. Gima mar Bobo nyiso ngima ma jodongo kalie, ma samoro miyo ging'ielo rengo mapiyo, ka nyithindo minyuolo bende lwari e lwet midhiero. Sawa. Kilomita ma ok bor ahinya kiwuok e dala Bobo, sub-county makor, nyithindo inyuolo e Ngaji. Ka kata lewni ma nyithindo rwako e maonge. Tielo tar kendo kata mana dhogi bende nyiso ni midenyo go gi ngoga. E kuonde mamoko ma nyithindo yudi e lewni madegi rwaki, kendo dhi kwath, kendo onge ranyisi mar yudo migago ka. Kata kamano, ginyalo bedo gi teko mar nyiero, ma nyalo bedo ngima mar chan ne in, ne gin, ma e ngima ma pile ka pile. In this village, last month, in only 1 month, tulipata watoto 16 yenye wanafaa kuingia kwa program. Wache wenye walikuwa. Alafu the other villages, bado wako wengi sana. Na problem is we don't have. Hatuna kitu wa kuwapatia. Nyaka ne riwruok ma ok mar piny owacho mar USAID pan piendegi ka wuokie pachoka. Nyithindo gi oseyudo midhiero ahinya to kaluwore ni sir mane miyogi nyinyo, mane bero ngima mag-gi ne orumo. Mama anakuja na mtoto mgonjwa, baada kumpatia madawa, anakuambia mwanangu nikule nini? Sina kitu ya kukula, unipatie kitu ya kupatia mtoto baadaye kabla nimpatie dawa. Juu dawa itamlemea pengine. Sasa unakuta tu pengine umeingia mfuko yako. Report Red Cross nyiso ni maohewo nyithindo 740 mani piny mar higni 5 ni kod nong'no, maohewo 170 ngimagi ni kama rach, ka 500 to pod inyalo resi. Bende maohewo mine 100 mapek kachiel kod madhodho dwaro nitie mondo mi oyud thieth mapiyo nikech Ngaji. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi tok report mar Ngaji nong'no ka chiel kod oro. Wakaw yweyo ka waduogo weche mag tuke. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama